Donjo weche mag tuke thuolo mar nyiewo jotugo mag adhula e lig ma pacho ka olor ayanga odiechieng' ma kawuono ka klepe madongo e lig mar KPL onyiewo jotugo. Klab mar Gor Mahia onyiewo jotugo 8 bang' riwruok matayo tuke adhula piny mangima FIFA golo oko kum manomi Kogalo mar nyiewo jotugo. Klab mar Tusker FC ma gin joloch e lig ma higa mokalo onyiewo jotugo 3 kendo weyo jotugo 2. Bang' nyiewo jatugo Michael Kibwage kowuok klab mar Sofapaka, Tusker omedo jotugo Joseph Odhiambo kawuok e klab mar Mathare United kaachiel gi Michael Oduor kowuok e klab mar KCB. Tusker noweyo thuolo jagol margi Patrick Matasi gi jatugo Apollo Otieno. It's good, they are good players, but they have to show it in the pitch. Yeah. They have to get their chance and to show what they have. And you know, in my team, I don't have a star. And it's not automatically you have to play. No matter you are new, you have to prove that you deserve to play, to be fielded and play. So I know their talent, I know their capability, but to play, it will depend for themselves.